e wach mawach kansa moro nyalo wore kuom jopiny ni poni gik moko dhi ma ogol kata mana bigawo mar do bad migawo mar do ahinya to apisi kata do maduong' mogik mapacho ka Supreme Court to ma nyalo kelo kata mana ywaruok e thuolo mag yiero. Ang'o mowinjo bed ni timo sani nikech thuolo ringo mapiyo okil Nyamori. Jo Kenya kaluwore kod chike ma un wegi ung'eyo maler ni mae gima chik wacho. Chik dwaro ni bang' higni 5 ka higni 5 jo Kenya dhi yiero mondo giyier jotelo manyien kata giduok mamoko mane gineno ka tiyo negi maber. Ma keto Kenya kama chalo nade. Bedo gi kama ne jotelo moko mag siasa bende ne wuoye ni jatend piny nyalo tiyo kata mana moingo higni 5. Nitiere thuolo moro mane achiel kuom senators ne dwa ni med thuolo mar jatend piny kowuok higni 5 nyaka higni 7. Ang'o ma magi temo nyiso gik ma koro timore gi weche matimore nikech magi gin gik matimore Kenya ma untie uno kinde une ma ukonyo e loko chikegi emulumo ni okil kama loko chikegi mondo jopiny owinj tiendegi malong'o. Ang'o matimore kama koro wadhiye ni? Yeni adana we siasa ne ogada. Yes. Jogada ja siasa. Yes. Ono biro kaga okinde. Do ingene siasa be asebet. Correct. To gima one adwana clarify. And ni wach mar IEBC, the fact ni waonge IEBC, okende executive modagi keto IEBC, and judiciary. E mosebedo ka chiwo one order after another. At least one of the orders mentioned gengo wach mar process no nyo gol nyoro. Nyo gole I think Thursday. Yes. But then when we ni watch ni kendo ochiko Court of Appeal on Tuesday, Court of Appeal dichiwo directions. Wageno ni court bro yie ne process no mondo dhi mbele. Okay, so and wrong to push that blame back to executive. Okay, now onego be wa accept ni chiko yie ni nyalo gol chief justice kendo chiko yie ni nyalo gol judges. Ose gol judges e Kenya ni. It would not be the first time we go le judges koluwore gi chik. And therefore, can Kenya mora at any one point of the country feel okochunia kubedo ki kata mana mama mboga moro feel ni kata mana moro manie e korgwe feel ni nitie case ne mama nyo yal mo chope Supreme Court to Chief Justice nyo bete process moyalo case ne in a way moko okoluwore gi chik. Okay, to nyalo file a complaint Judicial Service Commission and with that process ni achakore mar ng'eyo ni to benyo gitimo gik moko luwore gi chik koso gitimo. Mama miluongo ni baraza no gol mana nikech nondhuno niwacho ni nosiemo kata nondhuno jarit. Okay, so it is possible ni nyalo gol. We are hoping ni kaponi nitie issues ma justify mondo gol Chief Justice to gin gik mibro yal kendo publicly ma jopiny bro winjo gima timore and then a decision bro bedo made. But kaponi issues go yud ni gin issues ma onge tiendgi to Judicial Service Commission bro witogi mondo judiciary obed gi stability. To gimita ma wacho kwa tieko en ni tungni ma timore kid sirkal mamalo gi judiciary en gima kawaida. No, what I'm saying en ni at one point kuwinjo ni judiciary mora inya gi the executive to executive mora inya gi judiciary ntie ama chiel mok tim tije. Okay. Yeah. Tieko wach. Okil Nyamori otieko ne kaeno ka apuoyo gi guoko mako siep. To nitiere kaka moro ok ne kado. Chiemo no kapaka, uchieme tawa chiel goyieyo. Bende ng'e ni nitiere gima ok dhi maber. Mago gik mokil Nyamori wacho. Mano koro gidhok machielo. Ne gino wacho ne nitie jathum moro ne wacho ni otend joka pak oyieyo kichieme kata chiel mana ringo no gujuri. Wakili tieke korka